ndo kafika huko. Mana kamano mago ywak mabiro kaluwore gi chal marach mar apaya mabende giwacho ni noketie singo kinde mokadho to pod ok ochopi. Kuom mano jasiasa moro amora maketo singo ng'e ni jopiny rangi. Ka wadhi nyime en ni jodak ma Baringo ma milambo biro chuno ni mondo rit kuom kinde ma ok ong'ere kapok giyudo kar kano ringre jomotho manyien bang' kweth jonjore moko mapok oyangi monjo kar kano ringre ma Kathieth ma Marigat kendo kwalo mwandu mopogore opogore. Bende ne gikwalo weyni mag teko stima gi tray mikane maiti. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Ringre joma otho ma bende en achiel kende sub-county ma Marigat mane osebedo ka konyo jodak ma Tiaty kaachiel kod Baringo South ne omonji kendo gigo ma nengo gi pok oyangi bende ne okwal ka moko nokethi. Wakati tulikuwa tunakaribia sasa kufikiria tukifungue kianze kazi, wizi uliweza kufanyika hapa na wakaweza kuiba zile tray za kuweka mwili katika ile chumba katika friji zetu za kuhifadhi maiti. Tray zote 8 ziliweza kuibiwa. Na kama vile tunavyojua bila hizo trays basi ni vigumu sana kuweza kuhifadhi pale mwili. Dweche bang'e jodago pod kale midhiero mag kano jogi ma onindo ma osemiyo moko kuom gi manyo kuonde kano ringre gwenge ma libamba kama oting'o Kabarnet, Ravin kod Nakuru kama osekelo ne jodago ting' mapek mar omenda. Kar kano ringre no koro osedong' nono kuom kinde ka sirikal pok okawo okang' moro amora. Kalore gi apisa mar thieth e osiptal ma Marigat, dwaro maduong' mar ohala mag chumbe mosetiyo kata scrap ema osekelo kuo makamago kind rawere. Hawa vijana ni watu ya tunalaumu hii watu ya scrap. Hawa watu ya scrap ndio imeleta hii tabu yote. Ndio wamefanya hata watoto wengi wamewacha shule na tumejaribu sana kuchukulia hatua, hawaingii sijui wako na dawa gani. Lazima kuna mtu anafanya biashara. Na mimi naomba kabisa watu wetu wa kijiji hiki wakuwa macho. Waangalie kabisa kama kuna mtu anahusika na maana hiyo, waripoti mara moja wakamatwe. Kwa sababu lazima kuna mtu anajua biashara hizo vitu. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.